kit safar mubedo godo e wuodhe mano mar primary mochopo kama itie masane duoko mare mabende en moro maber ahinya kendo ka wacho ni skul en machiel kuom jopuonjre man malo kendo namba achiel e skul no ka yude makare in ni yombo e wuogi nyiri te mane ni skul no iwacho ni mano kama entiere preparation mar favor ne chal nade korka kori kaka janyuol sir support mabende sebedo kechiwo mokwongo anyalo wacho ni aduoko Nyasaye erokamano because kineno ka nyathi chak skul machop kama ochopie to pod ongima. There are many parents ma kata nitie moko motimo kata form 4 tinwang'o ni nyathi onwang'o accident motho but mokwongo anyalo duoko Nyasaye erokamano nikech bet ma Favor kae sani onyalo bedo ni otimo penjo and is no more but he's still alive. Aduoko Nyasaye erokamano. And then the foundation ma wamiyo nyithindogi ka skul ma nitie ni Dominion Model School en skul ma foundation ne ber ahinya to en foundation ma Nyasaye. Nyathi nyalo bedo ni ber lakini kama itere to timbe moko magalagala kosedhi moriwre gi nyithindo moko go to miyo be okawo timbego to bet go but aduoko Nyasaye erokamano nikech Dominion Model School ni en skul ma giluoro Nyasaye to Nyasaye ni foundation gi to gimoro amora mwatimo e ngimawa ka wawe lwet Nyasaye, Nyasaye takes over. And I want to thank God nikech I've seen it. Aneno Nyasaye katimo kata nyathi be amor sana nikech as a parent gi skul ma entie omiyo otimo gimotimo ni kawuono. Yes. Erokamano ahinya kendo kuom chopo kendo sir mabedo osebedo kar kae en sekta mar somo kendo waneno kae thuolo mokwongo ka piny ni